Oyawore nyakoromoga jwang' kendo machiegni e nonro mar oboke kawuono chieng' tich ariyo tarik 7 dweno mar 9 e higa mar 2021. En geno mara ni Ruoth oyawoni piny kendo ichako odiochieng' mari e yo makare. Nyinga Chris Owino. Kaka pile wan kod oboke adek, The Standard, Daily Nation kod The Star. Wadhi chake kod oboke mar The Standard. Thor mar wach e nyim oboke mar The Standard en ni Tuju puts Ruto on KRA's radar. Tuju puts Ruto on KRA's radar. Jubilee Party challenges the DP to publicly declare his taxes following his admission that he owns 70% of the properties listed by the Interior CS, as well as 200,000 chickens, giving him an income of 1.5 million shillings every day through the sales of eggs. Nyakwaramogi odiochieng' manyoro duond od bura mar Jubilee ka otelne kod jagoro mare maduong' Raphael Tuju nyoro orakore aching' kod jalup ker William Ruto e wi mwandu mage, kama ne gikwayo jalup ker William Ruto mondo oler ne jopiny kaka ne oyudo mwandu mage e bwo kinde machuok. Kane gitwak kod jofwamb weche odiochieng' manyoro, Raphael Tuju nyoro onyiso jalup ker William Ruto mondo oler ne jopiny kaka ne oloso mwandu mage e kinde machuok kaachiel kod nyiso omenda mosebedo komiyo duol mochung' ne choko osuru e pacho kae KRA bang' yango ni mwandu mane owach kod jatend migawo mar arita kwe Dr. Fred Matiang'i ni gin mage no, bang' yie ni atamalo 70 mag mwandugo duto ne gin mage, kendo lero ni en kod gwen maromo 200,000 kendo ouso tong' gwen makelo ne omenda maromo milion 1.5 odiochieng' kodiochieng'. Koro Raphael Tuju kod duond od bura mar Jubilee ne onyiso jalup ker William Ruto mondo oyang ne jopiny ni bang' lero ni oyudo omenda maromo milion 1.5 odiochieng' kodiochieng' bang' uso tong' gwen mage maromo 200,000, omenda adi momiyo duol mochung' ne choko osuru e pacho kae KRA. Duond od bura mar Jubilee bende dwaro ni jalup ker William Ruto oler ne rowere moluongo ga ni hustler e kinde ka kinde ni ne oloso mwanduge e yo machal nadi, kendo omi rowere bende paro mar loso mwandu e yo mapiyo kaka ne oloso mwandu mage. No gigi kod kanyo, duond od bura mar Jubilee be nokwayo Ruto mondo okony piny Kenya yudo omenda maromo bilion 7 mane olal e mibadhi mar Arror Kimwarer, nikech e kinde mane omenda maromo bilion 7 olal e gedo mar Arror en Kimwarer, nyathi jalup ker William Ruto mano nyare ma e kindeno ne en jalup jambetre mar piny Kenya e piny Italy, nikod tudruok malach kod jogo mane omi contract mar kunyo yawo mar Arror kod Kimwarer e gwenge mag Elgeyo Marakwet. Koro ne gikwayo Ruto mondo oti kod tudruok ma nyathine nigo kod jo ohala ma jopiny Italy mane kunyo yawo mar Arror mondo giduok ni piny Kenya omenda maromo bilion 7 mane olal e mibadhi mar Arror kod Kimwarer. Mano e thor mar wach e nyim oboke mar The Standard. Raphael Tuju kod duond od bura mar Jubilee onyiso jalup ker William Ruto mondo oler ne jopiny ni osebedo komiyo duol mochung' ne choko osuru pacho kae omenda marom nadi kaluwore kod mwandu mathoth ma en kodo e pacho kae. Ito oboke mar 3, odiochieng' manyoro piny Kenya ne obedo kod geno e kedo kod landruok mar midhusi mar COVID. Yudo chanjo mag Moderna maromo 800,000 gi wiye kowuok e piny Amerka. Piny Kenya ne oyudo kony makende e kedo kod landruok mar midhusi mar COVID-19 e pacho kae e kinde mane girwako chanjo mag Moderna maromo 800,000 gi wiye kowuok e piny Amerka kaka yo mar kedo kod landruok mar midhusi mar COVID-19 e pacho kae. Idoboke mar 4 lero gimomiyo jopuonjre mariwore kod mbalariany e pacho kae kod colleges mag ute tiegruok ma pacho kae pok oyudo omenda mar HELB. Gino ma omiyo thoth jopuonjre mariwore kod mbalariany e pacho kae kod ute tiegruok mag piny owacho kata colleges pok oyudo omenda mar HELB nikech thoth jopuonjre gi onge kod opande kata identity card ma king'eyo Dak mi HELB, mano hola mar HELB mimiyo jopuonjre mariwore kod mbalariany kod colleges, dak mi ka ionge kod identity card kata opande. Koro ma omiyo jopuonjre mathoth mariwore kod mbalariany e higani pok oyudo hola mar HELB. It oboke mar abich, Jatend migawo mar somo Ngire George Magoha onyiso ute tiegruok mag TVET mondo opuonj jopuonjregi yore mag loso tije kata thedho tije giwegi kar miyogi lony mar dhi dwaro tije mag andika. Ka owacho ni omenda ma piny Kenya yudo kowuok e pinje maoko giwuok kuom jogo modhi tiyo tije mag lwedo e pinje maoko kendo kwayo ute tiegruok mag TVET mondo omi jopuonjre magi lony tije mag lwedo nikech tije mag lwedo ema sani koro miyo piny Kenya omenda mathoth kaluwore kod jo Kenya madhi tiyo tije lwedo e pinje ma oko. It oboke mar auchiel, odiochieng' manyoro duond od bura mar Jubilee ne omoke kod jalup ker William Ruto kendo nyise mondo oler ne jopiny kaka ne oloso mwandu mage e bwo kinde machuok kaachiel kod nyiso jalup ker William Ruto bende mondo oler ne jopiny ni omenda marom nadi momiyo duol mochung' ne choko osuru e pacho kae e wi mwandu mage. Ne gidhi nyime kod kwayo Ruto bende mondo onyis rowere mosebedo kowuondo kod wilbaro e kinde ka kinde ni to ne otiyo kod yo mane mar loso mwandu e yo mapiyo mondo rowere ma bende osebedo kowuondo kod wilbaro mondo oti kod paro ma kamano gilosgo mwandu maggi e yo mapiyo kaka ne oloso mwandu mage e pacho kae. It oboke mar abiriyo, seneta machon ma seneta machon mogwel mar duond od bura mar Jubilee mano Paul Njoroge ne odhi e nyim doho kadwaro ni ochwal nyime yiero maduong' mabiro ka owacho ni yiero maduong' mabiro dak bag tarik 9 dwe mar 8 higa manyien nikech jalup ker William nikech jatend piny owacho Uhuru Kenyatta kod jalupne William Ruto ne ochamo muma mar apisi dwe mar 10 higa mar 2020 higa mar 2017. Akwayo mos seneta mogwel machon mar duond od bura mar Jubilee mano Paul Njoroge chano dhi e nyim doho mar dwaro ni duol mochung' ne bago yiero e pacho kae IEBC ochwal nyime yiero maduong' mabiro ka owacho ni yiero maduong' mabiro dak tim tarik 9 dwe mar 8 nikech jatend piny owacho Uhuru Kenyatta kod jalupne William Ruto ne ochako tich ayanga dwe mar 10 e higa mar 2017 tok dwe mar 8 kaka ne kaka iwacho kod duol mochung' ne bago yiero e pacho kae IEBC nikech piny Kenya ne odhi e runoff no tielo mar 2 mar yiero ker. It oboke mar 8, Gavana ma Kirinyaga Anne Waiguru sani koro iwacho ni en jatelo ma onge ng'ama ong'eyo kore. Okia, dhano kia ne en e Jubilee kose en e UDA nikech e kinde machien Anne Waiguru osebedo ka siro mokalo jatend piny owacho Uhuru Kenyatta kod handshake. Kata kamano e kinde machiegni ni iwacho ni Anne Waiguru osebedo ka ng'iyo kama odhi chung'ie e yiero maduong' mabiro. Odiochieng' manyoro kane otimo twak kod od fwambo weche moro e pacho kae, Anne Waiguru ne oyango ni ok onyal pingo ni ok odhi tiyo kod jalup ker William Ruto e yiero maduong' mabiro. Ne owacho ni pod okia konyalo tiyo kod Ruto e yiero maduong' mabiro. Mano ito oboke mar 8 kama Anne Waiguru sani iwacho ni pimo ni obed e Jubilee kose odhi oriwre kod jalup ker William Ruto motelo ne yiero maduong' mabiro. Inyalo ng'eyo ywaruok ma Anne Waiguru nigo nikech e yiero maduong' mabiro e kaunti ma Kirinyaga PS e migawo mar arita kwe Karanja Kibisho dhi chung' kod otiko mar Jubilee. Ang'e mane mamiyo Anne Waiguru ni kod wich bar. Ito oboke mar 12 loso e wi arita kwe e kaunti ma Laikipia. Ito oboke mar 14 loso e wi midhiero ma jonyuol sani koro yudo e keto e tim lai manyien mar somo mar CBC. Abiro manyo jata tije maduong' mar duol mochung' ne keto e tim CBC mano Ngire Charles Ochieng' Ong'ondo mondo oler ne jopiny midhiero ma jonyuol kadhoe e keto e tim mar CBC. Tok oboke mar The Standard gin weche tuke kama lose tim maduong' mar adhula ma pacho kae Harambee Stars. Oboke mar 2 an kod oboke mar Daily Nation. Thor mar wach e nyim oboke mar Daily Nation en Uhuru's allies take on Ruto over riches. Uhuru's allies take on Ruto over riches. Onslaught against Deputy President William Ruto goes up a notch as President Kenyatta's Jubilee Party reveals plans to send state agencies to investigate the sources of his wealth, even as ruling party honchos plot to oust him as deputy party leader. Odiochieng' manyoro ka naselero ni duond od bura mar Jubilee ne owuok otung' mosuo kod jalup ker William Ruto ewi mwandu mage kama ne gikwayo Ruto mondo oler ne jopiny kaka ne oloso mwandu mage e bwo kinde machuok kendo ne gikwayo duol mochung' ne choko osuru e pacho kae KRA mondo bende onon mwandu mag jalup ker William Ruto kod osuru mosebedo ka ochulo e wi mwandu mage e pacho kae. Mano e thor mar wache nyim oboke mar Daily Nation kama duond od bura mar Jubilee sani koro owuok tung' mosuo kod jalup ker William Ruto kama gidwaro ni Ruto oler ne jopiny kaka ne oloso mwandu mage e bwo kinde machuok kendo oler ne jopiny omenda mosebedo ka ochulo ka osuru e wi mwandu mage ne duol mochung' ne choko osuru e pacho kae KRA. Ito oboke mar ang'wen pod loso mana e wi duond od bura mar Jubilee madwaro ni Ruto oler ne jopiny kaka ne oloso mwandu mage e pacho kae. It oboke mar abich ogai mar duond od bura mar ODM odiochieng' manyoro ne oromo kod joriemb apiko mawuok e kaunti ni ma Nairobi e kinde ma iwacho ni duond od bura mar ODM wito jokanyo mage odiochieng' kodiochieng' e gwenge ma kadho wadh nam chumbi. Od bura kod MCS mag ODM e gwenge ma kadho wadh nam chumbi sani koro wuok kendo riwore kod duond od bura mar UDA kaachiel kod duond od bura manyien mar gavana ma Kilifi mano Jeffer Amason Kingi miluongo ni Pamoja African Alliance. Mano ito oboke mar abich kama jo od bura kaachiel kod MCS mag ODM e gwenge ma kadho wadh nam chumbi sani koro wuok e duond od burano kendo riwore kod duond od bura mar UDA kaachiel kod duond od bura manyien mar Jeffer Kingi mano gavana ma Kilifi miluongo ni Pamoja African Alliance. It oboke mar auchiel loso ewi seneta machon mogwel mar duond od bura mar Jubilee mano Paul Njoroge madwaro ni duol mochung' ne bago yiero e pacho ka IEBC odhi obag yiero maduong' mar maduong' mabiro e higa kochopo dwe mar 10 tok dwe mar 8 e higa manyien. It oboke mar 10 loso ewi chanjo mag kedo kod midhusi mar COVID-19 pach jondiko kaachiel kod pach josomo. Oboke mogik an kod oboke mar The Star. Oboke mar The Star bende loso mana ewi okang' mane duond od bura mar Jubilee okawo mar wuok tung' mosuo kod jalup ker William Ruto kendo nyise mondo oler ne jopiny kaka ne oloso omenda mage ma kore lach e bwo kinde machuok. Kenyatta troops to Ruto, how did you make billions? Murkomen says Jubilee officials are grieving the death of the party, says anger manifested by SG is stage 2 of grief. Duond od bura mar Jubilee onyiso Ruto mondo oler ne jopiny kaka ne oloso omenda mage ma kore lach. Kata kamano, johera mag Ruto kotelne kod Seneta Murkomen owacho ni magi gin mana ich wang' nikech duond od bura mar Jubilee osetho. Koro magi jood bura mag Jubilee motenore kod jalup ker William Ruto igi wang' nikech thoth jood bura owegi kendo oriwore kod UDA masiro lwedo jalup ker William Ruto. It oboke mar 4 nyaka it oboke mar 5 Jubilee okwayo Ruto mondo oler ne jopiny kaka ne oloso mwandu mage ka gichayo jalup ker William Ruto bende kuom ne temo chocho tije mag jatend piny owacho Uhuru Kenyatta e thuolo mokwongo. Ne giwacho ni e kinde mane iloso piny owacho mar Jubilee e thuolo mokwongo, Ruto ne onyiso jalup nonyiso jatend piny owacho Uhuru Kenyatta ni nus mag jotend migepe nyaka bed jotelo masire lwedo e kinde ma jatend piny owacho Uhuru Kenyatta bende ne gwelo nus mar jotend migepe. It oboke mar 6 odiochieng' manyoro johera mag jatend piny owacho Uhuru Kenyatta mano jo od bura motenore kod jatend piny owacho Uhuru Kenyatta kotelne kod Sabina Chege nyo otimo romo kod Martha Karua, Mwangi Kiunjuri e yo mar loso kata kelo jotelo duto mag Mount Kenya Region motelo ne yiero maduong' mabiro. It oboke mar 7 gavana ma Kirinyaga owacho ni onyalo tiyo kod jalup ker William Ruto kendo pod ok onyal wacho ni ok onyal tiyo kod Ruto. Anne Waiguru owacho ni pod okia konyalo dhi tiyo kod jalup ker William Ruto e yiero maduong' mabiro. Nyakwar Ramogi, mano bende makelowa e giko nonro mar oboke odiochieng' ma kawuono. Ibed kod odiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.